No jafwambo mar Walter Nyambaga olewo moko kuom mago ma milimili mawuok e dho oganda gi jotelo kendo loso gi yo machal kod mae. Otiende Amolo, jabura, wachore ni unie sirikal koso unie sirikal onogo? Wan ei sirikal, ok wan e sirikal. Koro ogonu karibu kose yawa? To wadu oluongi ni chiemo chiek bi chiem. Nyasachiel kaka ichiemono, chiem piyo. Nikech inya wacho gimoro ma wang'iye mowach ni chak wuoth idhiyo. Ehe, to uchiemo nade? Ichiemo, kik ichiem ka gima ichiemo e odi. Nikech odi inyalo chiemo miwach ni ma to koro ang' nacham godhiambo. To od owadu tinya nyisi ni otiende ihetho ahinya chak wuoth itim ang'o? Idhi. Yawa, kose un uetho kotoknu mobop? En ni sama wan ei sirikal to koro jowa mantiere nyaka toknwa mopogre kaka itoko ne jomoko. Nikech kech osekawa kuom higni 60. Madhe, wach tedo gi toko okelo wach kaendi. Los kod mine. Be nitie matinde kar tedo ne dichuo mondo ochiem. Nyathi emimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno, dichuogno nokendo nyathi koso nokendo dhakono. He, yawa. Koro nyathi to obet nade? Nyathi emimiyo chiemo dhi kete kendo. Nyathi dhi tedo ne dichuogno, dichuogno nokendo nyathi koso nokendo dhakono. Okay. Koro nyiwa ma .com gi to utim gi nade? A nyiu masani madhum gi e wachayogi. Ang'owa? A nyiu masani madhum gi e wachayogi. Awuoro, mano dwaro lamo. Jadolo Mikwanga. Chuo ne ting'u wang' wawuoyo kodu. Puk injili kuom yawuowi maonge kod ot pacho. Kopo ni in gi dhako tidak e senta ka, tionge ot pacho, kato dage adala nikech itiyo, ionge ot pacho, bang' kurused ni mara moja kaka sodo, tidali digedi. Onge oyugo. He, nang'o? Tidali digedi. Kare mano tek wawe gi kanyo. Mariko kata Mark Nyamita. Be ing'eyo duok Yesu? Wakia chieng' ma Yesu nyalo duogo, wakia odiechieng'. To pile ka pile walemo gokinyi ni koduogo kata gokinyi to wadonji. Donge adieri? Koro ang'o ma wang'eyo kamano to wakia? Wang'eyo ni yiero machielo wang'e chieng' ma entie. Ka koro mar Yesu mwakia chieng' mobiro to walemo pile pile ni koduogo to kawa. Ma mbele cha be kowaikore to ng'ato ng'ato oikore aika sani. Koro wach mane mantiere? Ng'ama ok otiyo to dhi dala. Ng'ama ok otiyo to dhi kanye? Kata gavana an aonge kodi gi wach awinjo ka ji wacho pok awacho gimoro. Okay, Ochilo Mbogo wuon Ayako. Kaw ane chudi wach nitiere. Koro nitie jok matinde cholore kawacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. To gin kure? To macholore ahinya kawacho wachno en to tiyo kamoro ni Uriri. Koro kowacho gi Uriri kata kowacho ka ni ng'ama ok otiyo dhi dala ka to time ang'o? Ei, aweyo gi kanyo. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga.